Ka en dhiang' ema wacho ni en Raila. Kare apani ok wan together. Weke uguru kanyo kia. Mae comedy magiseketo ga goji. Ni nitie gimoko winjo wachi, gi gimo winjo wachi. Awacho ni niya. Ni dhiang' badala weke, awacho ni we get to this point and I'll be example. In geni poki bet japuonj. Ana se puonjo, japuonj puonjo gi gimiluongo ni example. Adwa wacho niya. Oganda wa nyaka wawe winjo moko makoro machon moko ka. Moseketwa go higni piero gi wiye. Ni wan wasika sika kar tiendwa. Adwa wacho niya. Geno ma wan godo kako ganda en mar mondo wa e point A wadhi e point B. Kik wangi ng'ama keto wa wuok point A point B. Kwa keto ni wasiko wiwa kama ng'ata achiel to wabro sike point A. Gima duong' manyaka wang'e. Brian otemo ing'eyo Brian koseyudo ni giseyudo gionge ga agenda kaka anawacho nikech konya wacho ni choro CDF e wang' sa is not important. To mani ngeni tiende bo wacho bonge gimi dwarore. Kaka wacho ni jodongo manyo chamo mishahara ka. Ni koro keta ni man to bagik manyocha deko e sirkal moko mokadho mabe wang'eyo jo manyo ni koro adwa wacho ni adieri ma jowa onego ng'e. And my adieri mwa wacho ni sirkal tije en rito resources, gero resources, kendo gipogo resources. Tiende ni management, development and distribution of national resources. Resources gi magerowa, resources gi makonyowa. To kaponi ng'and modonje power, oyiechore piyo gima timore ni ji pod odenyo kata ka ji odenyo. Ji nyodenyo kata ka nyepok William Ruto chamo muma. Kendo joma wacho ni ji odenyo gi. Ema nyocha wacho anya wacho tarik 22 dwe mar 7 higa mokadho kapok ogo kura. Ka ne jowa ong'e ni wadhi yudo telo. Ni problem mar petrol miwinjo wacho ni ok en problem ma Kenya kende, en problem ma international kuma crude oil ae. Ok en problem ma Kenya, onge president makata en mobedi, ero wacho ni an advisor. Wato wachiegni bedo advisors. To kata en mobedi, onge kaka inya duoko bech petrol piny nikech nonyiswa nyaka gi jok ma ebe ni gini en international. An gi penjo moro ka amada ni mondo mwatiego nikech sakoro tin. Karim Khan ma en jamin buche maduong' e doho mar maunde piny mangima iluongo ni International Criminal Court ICC bire pacho ka. Gino kelo ng'ur kuom jo Azimio kendo kawuono giwacho ni gidwa ng'eyo ang'o momiyo Karim Khan tiere kae. Kinde ma gichoko sei mondo gidhi gipenj gimomiyo nyicha ne obila ma giwacho ni notimo timbe moko e kinde mag'anyo notimo timbe kama. To giwacho ni sirkal emokele ni obiro ka nikech sirkal. Weke ere maen jamaun waneno kano kampu biro ka kane chako tim nonro bang' tulo mano muche pacho ka 2007 Karim Khan kobiro samoro kobiro at personal level nitiere richo mane diponi nitiere richo mane koso Ken nitiere gimoro minyalo ng'eyo ni noluonge mondo bi otime pacho ka. Weche chike wacho ni ng'ano mo ochiwo chich en gi tich mar proving chechno. Jo Azimio ema no wacho. Ing'eni jo government poko wacho kata kuma Karim Khan nitie. Onge ng'amwan as government kata entie kata onge an pok awinjo kata e jowagi. Jo Azimio ema wacho. Weke ong'e wachno. Onyiswa ni Karim Khan obiro to en kure because ka entie Kenya kata ng'omo okele nikech giwacho e TV kendo giwacho e public. An adwa wacho ni Karim Khan en prosecutor mar ICC. To kendo en japiny manyalo wuotho e piny modwaro. Pinywa mar Kenya ka kuonde ma tourist budhe ng'eny. Samo tourist obiro budho odhi kata Ruma National Park wakocha. Ere rach ka Karim obiro neno le mathuro ma Homa Bay. An ing'eyo